minok gisebedo ka giwuok oko Ondiek ang'ene wach ma kama Meshak na chimi godo ter. Meshak gini gima dwa wacho ni en ya gidak e nindo. An abro wacho ma kaluor. Gidak e nindo. Tiende ni ginindo kendo gileko mana ni ka ok ng'ata achiel mosiemo yo. To ni jite muofni ma ok nyal neno. Because gima dwa wacho ni gima Meshak gini nyalo wacho ni bedo gi sirikal mar manywandani kata broad based government osekelo anakia ma weche gwenge mathoth okawuoyo ahinya but awuoyo about Homa Bay and amo no dede ni ne wan go ka sama na kwano gigo mane jowa mokwongo dhi State House mano wach notero bundege mano wach no fuo kamine gi ka mano pango mago gimano statement mano statement mano wach bondo kendo wanyalo quote that statement no wach gi the Lord wamon ni gi joma ofuo so adwa kono jaduong' Odedi ni gima hinyowa en muomruok kaka oganda nikech Dr. Raymond Omolo kaachiel gi Liuro Walogeni kane wakwongo wariwore gi William Ruto adier ne wadwaro dongruok to mar ogandawa ne wabedo mwapango maber mak nyamita gini ne opango dongruok mak ineno gik mane timore Migori timore kinde mopogore opogore kane jowa gi osefwenyo ni jopiny koro luwo dongruok ma William Ruto kelo through jok mane nie iyegi giyudo ka gini dhi muomogi gipusore gi hijack the president sani koro ka gise hijack the president kabila mamoko koro neno ka wechewa wabunge wa mang'eny bayo wacha baya wan gik moko te matimore Homa Bay ne wapango ndalo mane wan secretly and peacefully inside the government samane yanyo waeno ginyiswa kata makoro gin gi expert wan gi Mbadiero minister ma finance wan kod jowa gi sirikal ka gisieme gimoro achiel ma broad based society nikech gik ma gikwano te to nase kwani TV kaka ka pod gitingo aneno ka mwalimu ngi duoko ana duoko ni ya believe moro ma wan godo ni ya ni lwenyo kliendwa it's simple because ni jo moko ariyo bedo piny owinjore oganda ma Joluo nyaka obiwo muomwa chak paro gi wiwa kendwa story mane ka ng'ata chielo wacho ni wate ng'ama pesa moro gik mowacho sama bokia onyisa mondo wachi so ok wanyala assume ni ka ng'ata chielo yie to jite yie ni ka ng'ane mor to jite mor kech magadala uchami makendi school fee motami ok ng'at mamor no mi nyaka wawuog oko to look for our rights and I insist ni sirikal ni endi gima miya complain about it en sirikal manigi handball every time makosa onge gima giwuok magitim maber shairo ne gikelo gisemesi go gimora mora en gima makosa then Odede gini obdwa wacho nikech gifil ni an gine iye mana matin kesto mwalimu Ondiek ine mimako handball e mbakani kise wacho ni gik moko nopango secretly maendeleo dongruok manudhi maber to kudonjo koru chamo kendo ne dhi maber kendo dhi maber wachalo jo kabila thank you ne upango dongruok koro gima ok ing'eyo mokidwa yie ni dongruok manupango secretly manitero kaluoni ema lit ne osiepe ni sani no ne ok gicomplain ni Ruto tero gigo ne watimo gigi rieko ne ok watim gigi fuo migo go koko magoro wabunge ng'we dabal Odede nyaka warit dowa kako ganda ineno ka sama ne Uhuru Kenyatta oamua dhi miyo Raila telo oburu no wuok wan gi system wan gi deep state wakia bolore ka ne Raymond Omolo gino bolore wayudo dongruok ubiru hijack koro donje gi ketho that is a simple thing kapoko ko yu wini bede paro madichwal kapoko ko yu matin anno ka koro chacho ng'enyu budho nyaka